Machiegni kendo nyithikie kod jogo mangao ma ondiki chenro ma piny owacho mar inua jamii ochako yudo chudo margi mar dwe ka dwe. Ma itimore tok piny owacho nogolo bilion 16.7 ne chudo ni midhi chak chuol kochakre dwe mar 11 higa mokalo. Ripota marwa ma Migori Jodongo miyo kaka chenro no nobedo e kaunti no. Bangri to chudo kuom dweche maromo 6, Jodongo, nyithindikie kaachiel kod jogo mang'ao ma ondiki e chenro mar piny owacho ma idendo kaka inua jamii giko to koro chako yudo chudo margi. Jodongo, nyithindikie kaachiel kod jogo mang'ao ma osendiki e chenro mar piny owacho ne omondo e bengi mar yudo chudo margi ma gisebedo ka girito ka ochak dwe mar 11 mar higa mokalo. Tulikaa sana tukasema mbona tuwezi kupata, na tena tunaona vizuri tunapata leo tunapata. Tunashukuru sana rais wetu. Ne ginyiso morgi e sama ne gido chudo margi mar dweche 4 omenda maromo 800. Nafurahia sana bwana Ruto ukubwa anafanya kitu ya maana sana kwa wasee. Tunashukuru sana. Sasa hii inanisaidia kwa watoto, hata nikiona mtoto kwa shule napeleka kwa shule. Inatusaidia sana, hata ukipata njaa unaweza kula vizuri. Furaha sana, niko na furaha nyingi sana kwa rais wetu, anatukumbuka, anatupea. Tunashukuru sana, tena aendelee kutupatia wasee wako hapa wanaseeka wana kitu. I think by Monday we should be having almost the entire population being paid here for those who are beneficiaries of the Inua Jamii program. Jagoro maduong' e migao mar arita oganda ma idendo kaka Social Protection Joseph Montari mane ochopo gego ma Kuria mar ng'iyo kaka chenro mar chiwo omenda dhi nyime ne owacho ni piny owacho dhi neno ni pesa duto mapok ochul jogi ma ondiki e bwo chenro ni ochul e kinde machiegni. I did receive from the exchequer 16.7 billion for the Inua Jamii. This time we've decided to pay them 80,000 each, and then come July again we will again pay another 8, like that. But we should be able to clear any backlog that is there. Montari bende ne oyango ni piny owacho dhi doyo listi mag jog ma yudo omendani mar neno ni mana jogo mowinjore ema oyudo omendani. We're intending to clean up our registry. We want to have exact data. And this is something I'm rolling out very soon to make sure that anybody who is vulnerable, remember this is a bottom-up government, and the bottom-up are the vulnerables. Bende ne owacho ni piny owacho geto tiyo kod lony manyasani e bero chenro mar chudo kaachiel kod ndiko jodongo, nyithikie kaachiel kod joma ng'ao e bwo chenro ni. When we're going forward now that you can see His Excellency the President didn't launch digitization in this country, our services are going digital. So once we have fully digitized, it will maybe just a small vetting, and then you qualify. But it's not everybody that is supposed to get this money. This is money for the vulnerable. Kata bed ni ginyiso morgi kuom de chudo, jodongo ne okwayo piny owacho mondo koro ketio makare madhi neno ni chudo ni otime wang' sa moko lew kaka osebedo e kinde mokalo. Juma, Ramogi TV, Migori. Tend Kenya kwanza osingo mar chwalo chenro mag dongruok e kaunti